dongruok pinje tema dongore kod oala kod innovations be. Absolutely. Wan Kenya ka gima duong' manyalo dongo manyalo nego dhier en oala. Iwachaga ni we learn through mistakes. Wantiere gi programs mag empowerment mopogore. Wan gi women empowerment programs, wan gi youth fund mosebedo kanyo achien kacha. Ne Ruto gi sirikande okelo program mar iluongo nang'o mi wacho ni olego widi Hustler Fund. Hustler Fund kano chakore nok wabedo gi program mar puonjo rawere on the guidelines and ceilings mar consumables as mar Hustler Fund structure. Sani jogo kelo program mar puonjo jogo madhi access nyota funding. To ineno ka gia identify yudhe katin to 70 e ward ka ward. To kendo gilieko kanyo ni gidhi miyogi katin ten 50,000 kuom kijana ka kijana. Adwa inform jowinjo marwa ni wan kaka sirikal ma William Ruto sana e Homa Bay County and Luo Nyanza wasebedo gi program miluongo ni youth initiatives. Mwasebedo kwa puonjo vijende for the last 2.5 years. Mabeke ng'iyo mos programs magwa mar youth initiatives mwatimo through office wuodwa mwageno mare mondo. Wasebedo kwa miyo vijende, wa train vijende kendo wa encourage gi mondo gi register CBOs. Wa train gi, wa register gi kaso wa miyo gi hola mar gerruok. Wan bende gimwa nyalo kwayo vijende mag jo Kenya. Kik wabed wadogo siasa ma too much. Mok wang'i ni to wadwa dhi wuok e rot ma kumo omoke ni economically nade. Mana kaka wadwa ni owacho. World Bank ok nyal golo pesa ni hono. Nyaki approach World Bank gi a proposal. The Nyota program is a proposal mano one obedo discussed internally. Mo tere ne jolony e migawo mar treasury. Mo be mo puobe. Mo wacho di program ni ko approach godo World Bank to nyalo bedo migawo maber manyalo kelo lokruok e vijende. Gima onego wamanya kaka oganda en gimiluongo ni goodwill. Do we have the goodwill? Absolutely. Mar tiyo kod program ni maber. Kwasebedo gi goodwill ben wadhi bedo nikech piny ka wadak gi hola kata mana ngima en mana hola. Nyaka wabed jomoko ma ong'eyo ni komi hola to bende in gi chenro mar duoke. To ka in gi nyawo moro kata ng'ikruok modhi omaki, do you still have the goodwill mar approach jomomiyi pesa ni mondo reshape repayment plan? Nikech kokwa bedo gi ma to kare gimoro amora ok wanyal run as a community. Mane momiyo adwa mana encourage vijende. Ang'eyo ni vijende mang'eny ose apply sana ma Kaluo wan wasego oporo mondo vijende apply through offices mag loch nanga gi programs madhi mbele. Jogo mabiro yudo training mar madhi ma access pesa ni 50,000 can change a conversation in your life and your community's life. Iwacho kanyo makaranya. Millicent Pachiko tudore kod Nyota wadongi thuolo matin kende to tieko twa.